Chenro mari mar Kuku Mar Wach en odiochieng' machielo kendo wago mbaka telo nero mar kom mimanyo kod mine kaachiel koda gi chuo. Mine nyalo koso ok nyal. Nitiere slogan mosebedi ka iwacho ni gima dichuo timo ng'at ma miyo nyalo timo maberie moloyo. Tielo mokwongo nyaka nene nyadendi Pamela Awuor Oyo nochung' kano manyo migosi Ward e Kisumu County. Ne ok oyudo koso noyudo to ok obetie kom en owuon emonyalo duoko maneno kaachiel koda gi kuonde mosebedo ka intiere sani bedo wuok oko mar manyo kom ni kendo. Ing'eyo juma ni namanyo jogi eko mosebedo kolal e wang' jopiny to giduogo oko kendo wamiyo gi thuolo mondo wago kodgi mbaka. Ok jo siasa madongo kende, ok jo siasa makore ka donjo e siasa, to jo siasa bende osega betie kata kamano gilal e wang' japiny. Nyinga en Harun Otieno machiegni twag diri nyaka chope giko mar nikech en Kuku Mar Wach live e Lolwe TV. Gini en marwa. Mheshimiwa, idhi nade? Adhi maber. Yes. Ariyo maber? Ariyo maber, Nyasaye orita maber. Mana ahinya. Ilal kar kanye nikech piny penjo kuma entiere to dhano ok nendi. Mheshimiwa ni kanye? Mheshimiwa nitie full. Yes. Kendo Mheshimiwa ni e ward. Nitiere ward, nitiere gima isebedo kitimo e ward? E ward. E 2013. Yes. 2017. Ne an nominated. Yes. E 2017 nadhi avai for migosi Ward. To ne watemo kaka dhano, to wanyalo wacho no lith kuon noturno. Yes, yes. To turo lith kuon, ok moni tieko tedo kuon. Yes. Koro mano emomiyo waduogo sani, 2022. Ni lek mane wan go 2017 cha. Yes. Waduogo wakwa jopiny. Ni ka Nyasaye oyie. Bende dwa kawo lekwano. Wakelo bed e reality. Nina muna yuda nasi gandi matin. Sama ni yudo nomination mara 2013 niri. Okelo penjo ni to oyudo ka ni chung ni manyo kom to ni dong koso no kichung no miyi mar nomination. Ne ok achung'. Yes. Tasebedo katiyo gi mon, gi joma mine, asebedo katiyo gi joma yudhe, nasebedo katele kuonde mopogore opogore. Yes. Ne an a delegate mar Cooperative Bank. Natiye Lake Basin Development Authority. Kanyo ne an secretary mar Labda Sacco. Kendo kanyo ne an trustee mar pension scheme marge. Koro on those platforms, mar engaging with the community, working with the women, working with the youth, and representing community in cadres mopogore opogore, nomiyo ayudo thuolo mondo miya nomination as agenda top up. Mane manadonjo gi assembly. Masich ma idonjo assembly niri. In miyo ma kikwano buoko kuom mane isewuotho chien. Isewuotho wuoch gi kuma dongo dongo. Ang'o miyo mago ne iweyo mibolo pangla idonjo weche mag siasa nomination? Passion na. Yes. And working with the community. Passion na. Yes. And lifting up a woman. And passion na. And ng'iyo ni nyithindwa ma are our future leaders. Gin nang'o. Bende nitie gima wanyalo kelo ngimagi manyalo miyo gibedo leaders tomorrow. Okelo penjo moro. Stimach ni nitie gima wanyalo timo e ngima nyiri geki mamiyo gibedo leaders makiny kaachiel kod jok matindo. Ang'o misebedo kitimo mar miyo gibed jotelo kata bed ni pok idonjo e od bura kamano? E ndalo mancha tiyo ne aonge gi basari. To natemo left right. Mara miya signal ni duondi bet ni piny ahinya. Ne atemo left right and center. Yes. Ma manyo basari ni kuonde moko. Yes. Nawuoyo gi organizations moko manokonya. Manakonyo nyithindo moko. Mamiyo gi basaris mane maber. Manokonyo gi kendo gitieko sikul. Mamoko kuom gi osetieko sikul kendo sani tiyo. Kata kane an e assembly nakelo motions manyalo konyo mondo nyithindo gi ngimagi obed maber, kata mine maloko ohala, kata mine mawuotho matiyo madwaro kony, nakelo motions manyalo konyo mondo gigo timre e yo makare. Mana seche mane nitiere e grede bunge koda paga biro chande. Kopogore koda gige kuma nitime bunge, be nitiere kamoro minyalo ng'iyo chien miwacho ni oyo maeri en ginero manatimo chien e mulo ngima nyithindo gi lemo madongo misebedo godo e telo makaluwo? Mulo ngima nyithindo na riwora gi organizations moko ma ok mag sirikal. Ma kwayogi kaka ginyalo konyo na nyithindo. Ne gichulo na ne nyithindo fees e skunde kata mane colleges. Ma nyithindo go nosomo maber.
Mano donge namulo ngimagi. Mar ariyo, asebedo kamanyo gik moko matindo tindo. Amanye kata sanitary towels mondo apog nyithindo madhi sikul. Maga asetimo under Linda Kesho manyicha wachako e bwo min piny Mama Aida Odinga. Mago gik ma asetimo. Bende mine asemanyo negi gik matindo tindo machalo kaka pesa ohala mondo ngimagi olokre matin. Apart from mano, I'm a church leader. I'm a church elder. Atiyo gi mine mopogore e kanisa mondo I identify kuonde ma rem nitie mondo ka Nyasaye oyie wanyalo konyore in our little way mondo ngimagi ochech. An jatelo mar kanisa miyo ka Nyasaye oyie to wanyalo konyore mondo mi walok ngimagi e yo matin tin. Mano ok pacha, mano paro mocho kod nyadendi Pamela Awuor Oyo live chenro mari mar Kuku Mar Wach Lolwe TV. Gini en marochni wuok oko mar mondo mi omany piny to ka nitiere kombe makalo chien be nitiere gini romano setimo penjo pod chanda ahinya en ni to ang'o momiyo jogi eko mantiere kod gimoro ma gitimo nyalo weyo mano mar mondo mi gidonje siasa. Jomoko wacho ni jogi en wacho ni tiyo kod community emodwaro mondo mi otim. Sani waneno ka lineups biro mopogore mag weche mag siasa. Inyalo Kisumu County. Ok wane ka mine nitiere madhiro mbele wacho ni oyo one line abendo chung kod lineup iri mar manyo kom mar governor kata manyo kom mar deputy governor. Mine ni kanye mheshimiwa? Aparo ni mine to wuok oko. Yes. Kendo mine menyo. Yes. Mine menyo. Yes. Mine ok oling. But pok waneno e lineup mheshimiwa. Anyi nena kata lineup kane Azimio timore. Yes. Kanya wuok gi jo Azimio. Yes. Tom Mboya Labour College. Yes. Ka waluoro gi gavana marwa. Mondo wanyis piny ni baba donje telo. Yes. To ka baba donje telo, mae gima wasegombo e piny Luo ka. Mae gima pok otimorenwa. Yes. E piny Luo ka. Yes. To ka gino timorenwa, Yes. kaka waneno kochiko wane. Yes. To donge walamo mana Nyasaye. Nikech timruokne. Yes. To wang'e ni pogruok to dhi bedo. Be use mako thuolo. Be use mako thuolo ma ok siasa mwacho ni oyo gima kizungu the space of a woman. Wapenji gi kizungu. Does women have the space? Be ul gi thuolo mar orieri? We are fighting for our space, Aaron. Yes. Yes. The women are still fighting for their space. Yes. Pod wakedo ne pok oromo. Yes, yes. Nikech loch mar mine. Wanene ka en loch maber. Nikech ng'ama mama. Yes. En ng'ama kata en gi nyithindo 10. To ok nind kech. Giduto nyaka ang' oyude kaka opogo chiembe matini. Maduto te nyaka chiem. Jomoko luoro loch mar ng'ama miyo waluonge ni telo mar ng'at mamiyo. Ni telo minyalo chuli e kuor, inyalo wachi ni oyo ng'ane gini gosenyono waga mi ng'ane gini gosechayo waga mi ng'a. Ipani mani na dieri ni mine samoro koyudo kom no nyalo tiyo go marach. Aaron ng'ama mama en ng'ama lamo Nyasaye. Moko tok lem. Moko ok lem, ok mine temo lemo mheshimiwa. Onge ng'ama mama manyalo nindo kok olemo. Ok aparo. Yes. Ng'ama mama en ng'ama lamo Nyasaye. Kendo en ng'ama somo muma. Mong'e ni kuor en mar Nyasaye. Kendo ng'ama mama en ng'ama dwaro ni kama obede kwe mondo time ang'o obedie. Mondo gik moko nikech wang'eyo kendo muma puonjowa ni kama kwe nitie ema malaika bede. Koro kwe ne mwalando ni kwe kobet e piny to mine nigi thuolo mar wuok oko gi thuolo. To ka piny onge kwe to mine luor. Nikech mine ung'e ni ok gin joma roteke. Gionge ga goko ma ginyalo gore go. Koro wan kwe mwakwayo ni mondo kwe obedie. Tich waneno ka dhi maber. Ok wane ka tich dhi marach. Kendo waneno ka Kisumu iluoko. Kendo Kisumu bedo maler. Omiyo wan walamo mana Nyasaye ni gik mabeyo mabiro okonynwa mine, okonynwa yudhe mondo jowa oting're malo. Mane kwayo. Okelo penjo moro mheshimiwa ne seche ma ng'at mamiyo chung kumach ni kuom ranyisi mine mathoth anyalo sire kalo faria to kod 17 sama ni wuok oko mane pod imanye piny to kochopo e debe neno ka gimoro mopogore matimore. Be iparo ni gima othoro bedo kiwacho ni ng'ama miyo en jawasik ng'at mamiyo wadgi mamiyo mine gi kinyalo chung kodi ginyalo biro rally magi ginyako ni mama wanwa tero lakini kochopo sa ma debe chande to samoro gilokore ng'ama miyo en jawasik miyo wadgi koso. Mine osedhi through capacity building.
kendo sani mine riek. Yes. Mine riek kendo ging'e gima gidwaro. Kendo ging'e ni one of their own. Ginyalo chopo ire mayot. Gidhi chung' godo. Kendo giwinjo wachni piyo piyo. Nikech many of us osekadhe same position ma any other woman kadhe. Koro wach ma mama biro wachona en wach madonjona piyo. Nikech an mama. Be usetiyo maber gi lemo mosegabed kimiyo gi thuolo mokalo chien? Maber ndi. An kama wuothe. Yes. Awuotho kaka mama. Kendo atok mama. Atok kijana. Yes. Nikech mago nyithindwa. Mheshimiwa, ji maingo, fakti ji karibu 19 mochung' e ward ma imanyo. Penjo maduong' en ni to ang'o ma mairi nyiso. In fact, migosi ward en achiel kuom wards gi kuma ne Kisumu County mangima ma ji ochung'e mathoth moloyo. Ang'o ma dibede timore? Ang'o ma en unique ahinya koda gi ward eri mar migosi? Mar ariyo kendo en ni to king'iyo koda gi scorecard mar ng'ama ne tiyo sani chalo nadi? Dibede telo mar Jack Nyanungo Ranguma bende neno kaka notiyo gik moko. Ibet sani eri machiegni koda gi telo mar Governor Nyong'o. Ki compare to Gauras gik gitiyo nadi ka ng'ato mamiyo loko ngima mar ng'ato mamiyo to kod in bende iwuok oko kimanyo piny. Ang'o midwa kelno jopiny? Hold that thought mag penjo mathoth mokala ma godo break mar aduogo telo mar ariyo mar chendo mari mar kuku mar wach nyinga Otieno wendona en nyadendi Pamela Awuor Oyochung omanyo komniri mar Migosi Ward e Kisumu County. Ji maromo karibu 19 muok oko te malaro koma achiel niri. Pamne ni kod ber mane ng'at mane tiyo sani kachiel to koda gi ng'iyo telo mar Governor Peter Nyang'nyong'o to kod Governor machon Migosi Jack Nyanungo Ranguma. Mar chendo mari mar kuku mar wach wendona en Mheshimiwa Pamela Awuor Oyo. Bende nochung' e manyo komniri mar Migosi Ward e 2017 ne ok oyudo. Penjo maduong' en ni tang'o manotimore molo chutho gi chung' ji mang'eny ahinya mar manyo komniri. Ang'o maber e komni kaachiel to koda gi pimo kaka telo mar Kisumu County oseloko ngima mar japiny to kod agenda mare mar manyo komniri. Mheshimiwa, aweyo sama ne agoyo break ni uchung' ji mar 19 te mochung' manyo komniri mar Migosi Ward. Ang'o maber e komni ma dhano ochung'ne malare kama iri? Ok ang'eyo ni ng'ato ka ng'ato gimomiyo biro ng'ato ka ng'ato ng'eyo. To samoro nitie gap ma gineno. Ni gap moro nitie manyicho obuok kanyo. Momiyo koro ji neno ni wan waring wadhi Migosi ka ema nitie gap. To an to passion na nyicha dwaro Migosi. Nikech ne an gi lek madwa kelo ni jo Migosi. Koro lek nano no otimore. Koro nyicha aneno ni mondo lek cha manadwa timo gi gik manadwa timo ne jo Migosi. Achaka many thuolo. Nikech ja support kata kigori piny tichaki chokori achoka i dust yourself. Iwuok idhi adhiya idoke tugo. Ok iwe tugo. Okelo penjo mar mama ni ka ing'iyo tich nero manotim koda ka gi jatelo masani eri Mheshimiwa Rogers notiyo ne jo Migosi koso kotiyo ne jo Migosi? Mheshimiwa Rogers en mheshimiwa matiyo kendo sani pod otiyo. Scorecard ne jopiny biro jaje gi gik motimo gi gik ma ok otimo. An competitor mar Mheshimiwa Rogers. Ok anyal wacho notiyo, ok anyal wuoyo kuome nikech pod en e ofis kendo pod otiyo. Koro awene thuolo mondo otiek tich. Kaeto jo Migosi obed piny gi scorecard margi ni notiyonwa koso ne ok otiyo. Ije Migosi kendo igora Migosi kendo wuok manyo kom mar Migosi. Mheshimiwa nyaka be ni ng'eyo ni kata otimo ka ok otimo kata otiyo maber excellent 100%. Fuok to na aneno ka nitie. Yes. Emomiyo awuok gi chir ni an bende adwar komni kaka nasebedo kadware. Nikech an to na identify kuond ma fuok nitie. Ing'e ni mheshimiwa be nyaka bedi mondo ji oyude kama entie. To koro fuok moro na aneno ni ok oyudre mayot. Mondo jopiny otim ang'o? Ogo kode mbaka. Koro weche development to pod dhi mbele. Wabiro jaje at the end of his term. Okelo penjo moro Mheshimiwa gima dhano siko bedo kawacho ni jatelo makama ok wanene, jatelo makama ok wawinji. Pogruok mane manitiere kind neno jatelo, winjo jatelo to kod jatelo tiyo ne ng'ato. Sami tiyo ochuno nyaka neno, ochuno nyaka winji koso nyalo tiyo miyaro yore tim ang'o lakini jogi to ok nene pile ka in kodgi.
duto dwarore. Yes. Nikech in e jatendgi. Ing'e ni ji duto ng'iyo ma wang' jatendgi. Ing'e ni kata ka dhi ng'iyo TV, kapok jakom owuoyo e TV kanyo, taneno ma ka TV onge gima wache. Yes. Koro jatelo nyaka bed visible. Kendo jatelo nyaka bed available. Koro jatelo nyaka bed tiyo kendo kelo development. Gik moko adek gi dhi together. In terms of tich monego bed ni MC tiyo, ma en loso e bunge, e presentation, loso chike e bunge, e legislation, kachiel to koda gi jo oversight, kata mana go touch kaka sirikal tiyo. Be inyalo keto scorecard mar Mheshimiwa Rogers kanyo? 0 to 10, 10 maber mogik, 0 en marach mogik. Pod otiyo. Scorecard ne adhi keto kwa tich ne orumo. Mheshimiwa tamre chiwo scorecard mar Migosi Rogers. Owacho ni Harold pod otiyo kendo jopiny giwegi ema biro yale. En owuon ochung' mar manyo kom. Manyiso ni ok ing'eyo gap manitiere. Fuok aseneno. Yes. En fuok mok inyalo keto atamalo. Fuok maseneno. Yes. Aneno ka yore pod ok ber ahinya. Aneno ka weche basari ywak nitie. Ni ichiwo gi ng'eruok. Koro githoth, the list is endless. To gima ng'eyo ni jatelo. Yes. Jatelo ing'e ni kata ka ng'ati ma ogoni kura, obira ni ng'adne rieko. Kiwuoyo kode e yo maber. Yes. Chunyi ogonyore agonya. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach, Mheshimiwa Pamela Awuor Oyo e chenro mari mar Kuku Mar Wach. In nicha dibede telo nero mar gavana machon Jack Nyanungo Ranguma, achiel koda gi gavana masani iri mar Mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o. Iseneno gik motimo oko. Tiere ng'ama wacho ni ng'ama ni e pap emong'eyo kaka opira gore e pap. To ng'ama ni oko to ng'eyo kuno makosa nitiere e pap. Ahinya wacho ni do tim kama do bedo kama iri. King'iyo no telo ariyo giki, ere telo manotimo maber jo Kisumu? Mani nitiere cha, koso telo mani onge yien? Ing'e ni telo mane wan nitiere cha, ne ene ka devolution nochakore. It was a new thing. And telo mane obiro mar Governor Anyang' Nyong'o, ne en telo ma bedo gi experience. Kendo gik mane Anyang' Nyong'o timo, aneno ka beyo, kendo ginenore. Kata kiwuotho e town, ineno ka opogore, ok en kaka nyicha en chon. Omiyo, an awacho ni telo mar Anyang' Nyong'o ni, omede higni 5 mondo gik mane ochako timogi omed timore. Kendo aparo ni Kisumu dhi maber kaluwore gi gima wadhi yudo maduong' mar jakom bedo the 5th. Aparo ni we are going to do greater things. Okelo penjo moro Mheshimiwa, sangiri iwuok imanyo piny. Ang'o manie mesa mari? Agulu mari mateli kelo ang'o ne jo migosi? An gi 5-point agenda makelo ne jo migosi. Yes. Mokwongo abiro gi gima iluongo ni pesa mkononi. Pesa e lwedo. Pesa e lwedo. Adhi tero mine mondo opuonjgi kaka ginyalo run resources mekgi, kata kaka ginyalo run ohelni mekgi, kaka ginyalo kano pesa, kaka ginyalo tiyo gi pesa. Wabiro wuoyo gi organizations moko manyalo make lwetgi mondo ting'o ok obede matek ahinya, obede mayot matin. Gi gik ma kaunti biro kelo, wabiro tiyo go maler ma nyim ji, ma mondo ji obed gi gik moko kaka okelgi maonge mibadhi. Idhi puonjo mine. Mar ariyo, medhi timo wacho ni gin gik moko 5. An gi 5-point agenda. Mar ariyo, awuoyo kuom bursaries, that is education. Wadwaro bursary michiwo ratiro ne joma vulnerable. Mondo nyithindo mariek monego bed ni somo oyud an opportunity mondo gidhi sikul. Wadwaro bursary makata imanyo outside mopogore gi mar sirikal, other places mabende oikore mar konyo jopiny, mondo wakelgi together ka ginyalo makonwa bad nyithindo mondo nyithindwa oyud gik ma gidwaro. Mar ang'wen, awuoyo kuom security. Mar adek koso mar ang'wen? Mar adek. Okay. Awuoyo kuom security. Yes. Wadwaro ni ler obede e all corners. Wakaw security. Wacho ni ture udi sana, ikwelo nyaka godiochieng', en adier? That bit to kang'eyo ahinya. Wadhi mbele gi agenda mari. Mar adek en security.
and environmental cleanliness. Koro security en gima rito ngima ma dhano. Wadwaro security light, wadwaro ni security policy, community policy oti gi sirikal mondo kony gik maricho ka giwacho ne sirikal mondo donje mapiyo, mondo security obed maber. Ka waketo taya madongo ei migosi, nikech tich MCA en budget, en representation. Koro representation ema wase identify go ni nitie kuonde monego kete teche ma kata mine maloko mag ohanda swekra ma wuok oko kadhi loko gimoro. Ka gidok e utegi to giwuotho awuotha kama ler ma onge ng'ama nyalo buokogie. Okelo penjo moro mheshimiwa, ni seche miloso weche mag security, waneno ka tar liel migosi. Oliel to pod nitie kuonde ma nyaka donje e konde. Mar ang'wen en expansion of Migosi Health Center. Mondo bede kama duong' ka Jaramogi bedo referral. Kendo Jaramogi en osuptal maduong' makawo ji e region ni te. Region ni te. Koro migosi ni donge dwa yare mondo kata ka ng'ato tuo otieno to wakonye kanyo, mana gimotamogi ema gitero Jaramogi. Mano en agenda na number 5 ma en health. Ineno ka gibiro timo gita mheshimiwa? Chunya gombo natimgi. Kendo chunya gombo ni gik mawachogi kik awachgi awacha, ji onegi e ground. Sani wacho ni ODM dhi yiero ji kod delegates kata jokanyo ma jo ODM ema not jo kanyo mag ODM ma ndiko kure nomination. In gadier ni nominations dhi bedo man thuolo gi ratiro? An gadier pok giwachonwa specific method ma gidhi tiyogo. Nyicha giwacho ni gin gi 3 methods. Gidhi tiyo gi delegates, gidhi tiyo gi universal suffrage, gidhi tiyo gi the third one, winjruok, consensus. Koro pok owachonwa exactly which method they are going to use. But aneno ka gin committed ni gidwa timo a good job. Inyalo siro mani kuom adek iki? Kuom adek gi. Konyisi ni gol pachi minyalo gombo biti godo? Ni mondo manyalo siro. Kind winjruok, delegates, kata mana wach mar dhigo kura ma jokanyo dhigo e kura? An dasir migo e kura. Mheshimiwa, seche miwacho ni nyalo siro migo e kura, dhano osebedo ka ywak e thuolo mokalo chien. Wacho ni oyo mano ok otimore. Wacho ni ok in gadieri kaka nyalo biro bedo. Ponono ni mano ok oti godo. To nyisi ni mondo mi okwayi wach mar consent ni awe ginieri Mheshimiwa Rogers chako dok kendo kata we ginieri nyawadu moro mondo mi chung. Inyalo yie mano? Ing'e ni ok consensus ni. Ok nyalo wach ni awacha ni Pamela we. Consensus ni nitie gima nyaka gitigo magi arrive at that consensus. Nitie gima iluongo ni opinion poll ma nyaka gitigo godo. Ma they must gauge a method mamiyo obed authoritative. Ok de giwuoga ni wan wadhi nyiso ng'ato ni mondo we mondo ng'ato timo nade okaw. Gin joma riek ma must use something authoritative. Ma when they are arriving at that consensus, they will give you reasons why they are arriving at that consensus. Ang'e ni gibiro biro ka paro ni ways minyalo arrive ge consensus en ng'iyo kata wuoyo gi jopiny ma ging'e ni e piny ka ere ng'ama jogi dwaro. Apani mane manyalo lead them to consensus. To consensus aparo ni kata in Aaron iparo ni way mane ma can lead you to a consensus. Kendi ne madwaro kalo kuni penjiri kendo ni kapono no time kaki wacho no mo survey mo wachi ni ntiere ng'ato moro mani kod mbi moyombi mo miye ticket bro sire? Why not? Live Chenro Mar Kuku Mar Wach tino makawoneri Mheshimiwa Pamela Awuor Oyo ana we kapok wacho maro gik masamoro ka penj migombo wacho ni kamera ne tere inyalo singo nuburo goyo campaign ero machielo koda gi kwe maonge diro weche manyayo Uganda e Kisumu County king'yo kamera ne tere. Campaign wadhi goyo man gi kwe. Nikech ok wane a reason why we should fight one another. Wane field
mar a playground. Wadhi adhiya to wakwayo jopiny kura. Gi kwe. Kik wago koko nikech an kaka ng'ama mama. Aonge gagoga manyalo gorago. An agombo mana kama kwe nitie. Watiyo atiya gi kwe. Ayany onge gima konyowago. Wan duto wan chwech Nyasaye. Omiyo wa respect one another. Mondo watiyo atiya gi kwe. Aneno kaka tich osebedo katiyore. Aneno ka tich ber. Ok rach. Nyasaye ma mondo telnwa. Kendo walamo Nyasaye. Mwasebedo kwa walamo ne Baba. Mondo Nyasaye okonye obed the fifth. Ang'e ni Nyasaye mwasebedo kalamono. Oseduoka lamwa. Kendo gigi dhi timorenwa. Kwe be mwakwayo gi Nyasaye. Ni mondo kelnwa kwe. Ang'e ni wadhi tiyo gi kwe. Kendo wadhi go campaign gi kwe. Anda gavana mar Anyang' Nyong'o. Nyasaye mondo tel ni ji duto ma dwaro gini. Obiya biya gi kwe maonge ayany. En gima tek loso toke ka mheshimiwa otieke ka ng'at ma otieko gimoro amora chuth to koda lam bende. Betie gimoro moko apenje migombo wacho? Gima gombo wacho ni an akwayo jomigosi manena sama wuoyone kata ma ok nena nolando jumbene ni migosi dwaro mama. Migosi dwaro mama. Migosi dwaro mama. Yes. Nikech mama en ng'ama nigi yweche lwete. Mama en ng'ama bank. Kata inaron. Yes. Kidhi kelo chak gi mkati. Yes. Midhi got. Yes. Donge mama loko gino chai. Omiyo mama dhi loko chai. Dhi loko gik moko bedo chai. Mama ywech. Mama dhi kao ywecho godo. Yes. Ma migosi bed maler. Ahero jo migosi. Yes. Adwa nyisou ni ahero. Yes. Adhi tiyonu gi ng'uono. Adhi tiyonu gi kwe. Kendo adhi tiyonu gi adiera ka umiya tijni. Ji 19 giki. Chuogi nadi? Ok ang'e ji 19 gi te. Lakini ing'en mani gin around 19. Awinja ni gin around 19. Moko wacho ni gin around 22. Moko pok owuok. Moko pod manyo udi. Mondo oyud udi migosi obi ochung'. Koro pod ok ang'egi. Loso bengi mang'eyo man godo koda diri locho ni facts and figures obro yango to gin ji adi wuon. Asobro mi kwanero. Nyinga en Haron Otieno. Mama, good luck. Erokamano. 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 Chopo. Erokamano. Ng'amo ng'eyo samoro mabet godo kawuono niri en MCA madonjo mar migosi ward sanitize nikech amos lweti. En nyakach makanyo. Kadianga. Nyakach Kadianga. Erokamano. Bedo gutino maber. Nyinga en Haron Otieno. Chako doga time kendo joma nyiro king'e ni wendo na biro bedo ng'awo. Yudo chiema bende weche ne pek mokalo weche giki mag Sagana 3 bende wakengo mar biro wasingo mar biro bedo kwa kengo nigi pile ka pile kod jolony mawa e weche giki mag siasa. Nyinga en Haron Otieno.